Nyakoro mgajwan kamora mora mintiere arwaki ni machiegni e twak e chendo mar mbaka oromo dakika na 18 tok saa 3 mar okinyi. Twak makama wadwaro chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Mana kana sekelo ni motelo e chal mar fwambo kiny makawuono wach mabende wadwaro twakie. En kotenre kod medruok mago mag nengo wuoth. Odiochieng' manyoro duol mochung'ne weg matatu e pacho kaendi nolando ni chakre odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gimedo nengo mag wuodhe mopogore opogore, obed mago mag town service kanyakla kod mago mitimo maboyo boyo kata mana long distance travels. Kok manyakoro mgajwang' mane thoro wach montiere godo nyawadwa Edwin Okoth nochuno sigana odiochieng' manyoro ka bende nochopo e romo mago mag weg matatu. Wawunyane sigana makama bang'e wadonje twak. Ndalo ang'wen bang' duol mochung'ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA lando medruok e nengo mag mauta, weg nyamburko koro chwalo pek ne jowuoth. Jakom mar riwruog weg matatu e pacho ka Albert Karakacha wacho ni nengo mag wuoth e bombe dhi med kod kin Sh10 nyaka Sh50, ka mago madhi e gwenge mamoko nyalo idho kod kin Sh70 nyaka Sh300. Passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long distance travelers. The decision to effect this fare hike was not taken lightly, and we understand the potential impact on commuters and the wider public. However, it is essential to strike a balance between maintaining a reliable and efficient transport system and addressing the economic realities faced by the matatu owners. Jowuoth mawuok Nairobi nyaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Kisii idhi mednegi nengo wuoth kod kin Sh100 nyaka Sh200, ka jogo madhi Bungoma, Busia, Vihiga kod Mumias dhi medo chudo kod kin Sh200 nyaka 300. Weg matatu wacho ni ok mana nengo modhi kende moidho. Okay, how we arrived at 30%, we consulted widely with our membership countrywide. And if you go deeper, the spare parts have gone up. If you go deeper, the loans have gone up with 5%. The tires have gone up. That's how we arrived at 30%. Pek mar medruok nengo mag modhi nyamburko bende medo neno yore mamoko mag wuoth, kama jowuoth kod joriemb apiko bende ni kod ywak bang' medruok nengo mag petrol juma mokalo. Gidwa kanwa kwal sani koro wan koda pike kuonde gi waringi ndara kuonde gi customer kidhire kata mondo mi pesa midwaro kalore kod kaka fuel omedni customer wena ni dwa mai gima nyalo wacho ne jopiny sani ngima tek ma koponi ok ng'at mojiwo chunye to dak inyalo kata gombo mondo tho kasa thochni pok oromo. Apik stima no sani fuel kende Sh197 mondo ekiriemba piko. Koro gima penjra ga ni to koro kiyudo ng'ato customer momi Sh100 idwa ga chopo kode kure, to kata kigo fuel mar 100 idwa chopo kode kanye. Idora ka sani kirango sani joma sani travel jitin gimomi jitin transport oidho ji kaka ji nyalo timre sani onge. EPRA bende isayo kuom medo nengo modhi kata bang' do chungo chik mar omenda mano medo sure wi mauta, kendo koro wang' medo rango do kapo ni kony nyalo akono. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bas nyakora mgajwang' mane sigana mane ochiwno odiochieng' manyoro gi Edwin Okoth manyiso ni chakre odiochieng' makawuono men chien tarik 5 ema bende koro nengo mag wuoth medore. Winjo kanyo ni kinde kwana tamalo 10 nyaka kwana tamalo 20 kaluwore koda jatelo mano jakom mochung'ne weg matatu. Owacho ni mago town service, mago wuodhe mag town service dhi medre e kinde nengo mar Sh10 nyaka Sh50, ka mago mag wuodhe maboyo dhi medre e kind Sh70 nyaka Sh300. Okiny makawuono nyakoro mgajwang'a antiere gi welo mabende tie sekta mago mag matatu e pacho kaendi mabende biro bedo kanyiso hapo nono ni nengo makamago osechako tiyo kato yadhi bedo gi wele kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti ma Nairobi. Gisani wendo bosechopo e kaunti marwa ma Nairobi en Caroline Anyango mabende en conductor. Caroline arwaki ni machiegni inyalo mana moso nyikora mgajwang'. Moso no ya uru nyikora Ramogi. An conductor e matatu higni 12 to tija na here nikech en ma omiya
gi chiemo mapile ka pile, kaka punyo nyithindo, kaka dak. To koro sani kama koro kama chopeni, okama koro chopeni koro otamo wang'wa nikech pesa omedi ma fuel, wagoyo fuel lakini wuon gari to ok dwa ng'eyo mano, en pesa mikano ne chai mikano ne. Koro wahinyore sana. Koro iwacho ni higni 12 ka bende riembo matatu kanya ka sani higni 12 ka akawa pesa koro kachako riembo. Mano koro kin conductor mar matatu. Kan conductor mar matatu. Inyalo mana nyiso ni in conductor mag town service koso wuodhe mag. An conductor mar town service Kileton Sacco, Kileleshwa Lavington. Nyaka sani nikech medruok mag nengo mag modhi na chako duchi makawuono usemedo koso nang. Wan Sacco watu pokwa medo nengo, la kata Sacco mamoko kata kama daki, nikech adak kama commute, aidho mtoka, be pok gi meda hinya. Gokinyi, waichulo ka 20 lakini kauno saa 10 gi nus na chulo 30. Lakini wando Sacco wapoko medi, nikech komedi to gindike bao. Koro mi abiria kochopo to neno pesa. To kinjo kata mna kaka Kileton Sacco loso bende chal ka gima ginyalo medo machiegni ne. Kopogore kata gi duchi makawuono ka kaka giwuoyo. To diche makawuono ni gidhi bet e office nyaka dhi medi nikech wahinyore mathothi nikech sani kama kino kaka no med siling 12 jothurwa ka igo mafuta ma siling 1,000 mano lita bich to lita bich no ka en Nissan to en trips 2 Kileleshwa to bas to nyocha en 700 sani kama to 1,000 e bas trip 1 Kileleshwa wahinyore mathoth. Uhinyoru mathoth. To seche muhinyoru jowuoth bende hinyore. Wacho ni weg matatu. Seche mwahinyore jowuoth bende hinyore nikech an gadieri ni jowuoth gi ok omedi gi mshahara kama gitiye cha. Koro ineno karwa kanyo thoth jowuoth wuotho gi tiendgi. Ng'eny dho wuoth tinde wuotho gi tiendgi. Mondo mi kata kochopo kama kaka ni kiwuok town kidhi Kileleshwa to ikalo Chiromo mochari. Koro Chiromo kanyo to watho tingo kod 30. Koro kato nyawuotho nyaka Chiromo mondo rit. To kochopo samoro kochopo kanyo ko rito yudo ni gari opong'. Wacho ni chakre town samoro nyaka Lavington kata Kileleshwa en pesa di. En pra beach ko chakre gokinyi nyaka Sochiko. From Sochiko watingo 60. Koro mano mono jowuoth donjo. Koro ng'ato ko idhe gi Chiromo. Ng'ato idhe gi Chiromo to dhi go mbele. Ochulo 30 ama 20 gi mbele kocha. Aparo ni mano ni kare. Koro nyakoro mga jwang ponono ni intiere gi thor wach mora intiere gi ote. Mana ka pili oronwa lai mago tema choka rede ka uchel no mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Ote mago biro bedo kwa somo e yamo kwa dhi nyime gi chenro maket kod ma. To Caroline oduchi manyoro riwruok mano mag weg matatu. Wacho ni medruok e nengo mag wuoth gi medo kaluore gi medruok mag nengo mauta. Wang'ene mauta no medi ka wuok nengo mar siling 179 nyaka siling 195. Weg matatu wacho ni gin bende gi medo mar mondo mikik gi yud lala. Gibel wan wagoyo diesel, watiyo gi diesel, not petrol. Diesel no med kowuok 100 gi 60, 167 to duoge 100 gi 79. Siling 12 mano medno e wi. Koro kako medeno, koro mafuta ma itiyo go pile cha, koro omedore mathoth. Nikech kigo lita 1 siling 12 medore e wiye. Kigo lita 1 siling 12 medore e wiye. Koro chunowa kata samoro nya chuni kata ntama samo tinga abiria. Gisami na abiria moro samoro kata wuok malo Kileleshwa samoro ne okoso kutamna kibarua. En gi siling 40 ama 30. Adhi kona ni gari 50 nikech ang'iyo ni katingo 30 cha onge kwan ma agoyo kanyo. Nikech nyaka igol mar mafuta kanyo, igol ma wuon go, ko kinento be wa bende wadhi yude gimoro matin. Caroline ni wacho kanyo ni sebedo conductor kum thuolo mar higni 12. Dibed ni medruok mag nengo mag modhi ma wang'ni dibed ni malo kipimo kod higni mokalo mabende isebedo kitimo kit siji mabende isebedo kitimo. Asebedo katiyo tijini lakini masani kama to ni malo zaidi. Alafu kendo gidhi gi mede chak mar dwe. Wan wabende wang'eyo gani mafuta kimedo timede ga tadika 15. 14 gotieno, 15 ka uchiyo na komede ama duoke piny. To mae chakre higa mokalo cha mafuta ok dog piny. Mafuta imedo then kendo ntiere kinde moko kama ncha mafuta beda bei achiel makata kuchopo tadika 15 no en bei achiel cha. Koro from bei achiel no emakro dugo idho go malo dichiel. To idho malo mang'eny nikech are chono ok no idho malo gi siling 10 gi gimoro kama. No idho like pesa matin, siling 5, siling 3. Lakini wangro idho mang'eny zaidi motamo mawang'wa.
nikech kinde kaka bende imedo kata mana modhi samoro nitiere jowuoth kata mana jogo eko ma bende jatiyo gi nyamburko makoro weti gi town service nikech mago wuodhe mag pinje kata mana mag maoko to mano wawe matin nikech idili gi town service kinde ka kinde kuom ranyisi kileleshwa chiegni gi town yudo kata mana ka jomoko kano dhi gokinyi to koro giduogo ka giwuotho akine kinde ma bende mafuta medore to nengo bende wuoth medore kwan mag jowuoth to chal nade gidok koso nang kaka mafuta koro sani omedore ni kwan mag jowuoth obedo piny kata kidhi e town Sarash wan waonge gi rush onge rush ni jopango line tire jok pang line town jok pang line town kata gokinyi onge rush nikech ng'ato noni ko wuok e ode gokinyi nikech ng'at matiyo kileleshwa ni ok owuok e town owuok e estate machielo koro neno ni omod town gokinyi mondo chagi tinde mos nikech pesa tin to kamotiye cha jothurwa ok omed gi pesa to bende na nitiere dwara kene kuting'o ang'eni nyamburko mano mar matatu ting'o ji 14 ji 14 kuting'o bas bende ang'eni nitiere kinde to bende nyaka gi buses ma bende giting'o nengo mag buses gi mag Nissan ng'eni mana bei achiel ken bei achiel kamano kinde ma bende uting'o jowuoth uting'o ga excess okonya ting'o excess ok oyienwa tinge gimwe na penjo kamano ne nitiere dwaro jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga e kinde kramna juma mokalo nokwayo ne kinde ma bende koro medruok mago mag nengo wuoth koro medore bende koro kwayo weg matatu gi jomatatu mar mondo muneni ji okapul kata mana ka matatu ting'o ji mathoth bende paro ni mano paro maleo e kinde ma kamagi mondo joting okapul achni kata mana ka uting'o ji 14 koro ji diyore sambaza moko ma winjo ga niketo kata mana ji bet 4 bende pana ni manen paro maliw e kinde ma kamagi kaluwore gi dwaro mana dwaro manowacho ok en paro maliw ruok nikech thoth ji ok nyal bedo e sambaza go ji achiel to mana ka time olewo samoro ating'o kata Lavington gotieno gimro saa 3 seche go ng'eny jo Lavington tin koro nwango ka gari opong' to ng'ato yie mar mondo mi obed e sambaza go lakini to joma chung'e nyamburko nikech polis bende ng'eni bende rito polis be ritou nikech polis kata ka en bas ma ji 33 cha to komi ok iweyo mani maki nikech ng'at achiel no mano ne mana dwaro mar ugai mar Azimio Raila Odinga paro ma bende nogole kinde ma bende piny tek masani nacho ni jikapul lakini nitiere gi nyamburko moro kata mana matin to in ng'at achiel samoro nitiere gi jomoko ma wuok e gweng' ma bende intiere kedhi kodgi kata mana town kata mana boma ineni kapul mana paro ma bende nochiwo kaluwore kod pek mano mar ngima en mana ni nengo wuoth nyaka rom ga juang' mago mag nyamburko mating'o jowuoth madhi oko kacho ni gin wuodhe maboyo samoro Nairobi nyaka Kisii Nairobi nyaka Migori gi mamoko riwruok mano mar weg matatu nocho ni gidhi medo nengo makamano chakro diche makawuono gocho ni kind siling 70 nyaka siling 300 kineno ka ma dhi bedo nade e kin siling magi koro nengo mag wuodhe maboyo long distance nwach kanya ni koro chakro diche makawuono mede kin siling 70 nyaka siling 300 abiro mana nyiso gi ni gwenge kidhi kata mana Kisitu Migori en pesa di e kinde thuolo manok kaka in Caroline samoro mitimo town service nikech town service taneno mana komedinwe kin siling 10 nyaka 50 mabende ngeni jomoko kata mana kaluwore gi sako nyalo kata mana medo extra but inyamna medo extra king'iyo jowuodhi kaka wanta an gadieri ni wan wadhi medo mana siling 10 ama 20 koro ka ting'o 50 gokinyi wanya ting'o 60 ka ting'o 60 from Sochiko wanya ting'o 70 mana pani ginya yiego ginya idho to mana kwa gi town lakini kwa gi estate nyithiwa ok giye joklaleshwa kiyie donje gari kimedo siling 10 ok giye donjo ok giye gitamore koro ko giye to koro nyiso ni un bende koro kuti koro giye ka in kod kinja 14 seater Nissan to odhiri to bus dhi ting'e koro ibende no bus ting'o gi kadok e town ng'eni koro kwa oke estate kwa dhi town onge kibao moket koro isaya abiria mondo donji koro mane medruok mabende dhi bedo aneno ka nyikwa Ramogi jongo sechako orote ka ote biro bedo kasomo par ni e studio mar kaunti ma Kisumu bende dhi bedo gi wendo mabende pok ochopo nyinge Jojo Gada mabende en jagoro mano mar riwruok mag matatu e kaunti ma Kisumu en bende biro bedo kosomo nwa paro jowuoth samoro ka nitero nyithindi e sikul bende jonyuol bende na winjo kos chiwo pachgi kaluwore kod medruok maket kod magi ponono nitero nyathini e sikul nikech nang'eni nyithindo bende na nitiere half term kadok e sikul nengo wuoth chal nade mago mag wuodhe
maboyo boyo. Po nono ni nitiyo kod nyamburko mano matingo jowuoth PSV okinyi makawuono ka nidhi tich nengo omedre koso komedre kapo nono medre ibiro bedo kinyisa ni sako mane mano ma apply kata mano ma apply route mane to no medre gi pesa di duto te abiro bedo kasumo paro market kod mano parni iyudo wachiel kachiel kokalo mbui mar YouTube kanyakla koda mano mar Facebook nyaka gisani weg matatu bende nitiere chike mamoko ma bendi dwaro ketnu Jatend migao mochung' ne wuothe pacho kae biro bedo kwa winjo duonde kinde thuolo machuok nitiere chike modwa keto ne nyamburko mopogore opogore wang'e ni Caroline kata mna kisebedo kata mna kineno weche manyien medruok mag masira mag apaya pod medore ahinya kinyalo paro chieng' tich abich mano mar juma mokalo ji madirom 52 ne owito ngimagi mane gwenge mag Lundiani odiochieng' manyoro be nitiere masira moro ma bende notimore ndara mochomo gwenge mag Mau Summit kama bende nyamburko moro bende kama nochomo gwenge mag Usenge bende nong'ielore en mana ni ji noyudo hinyruok makone kod kocha ji 37 noyudo hinyruok en mana ni onge ng'at manowito ngimane e masira maket kod mano koro wawinjo ni gima na Kipchumba Murkomen owacho odiochieng' manyoro e alam makende ma bende notima ne ringre mago 52 ma bende nowito ngimagi e gwenge mago mag Londiani bang'e kono wasewinjo Kipchumba Murkomen Caroline imbe na winje pachi ka chike makamano nyalo kelo sanity kata mna nyalo gayo masiche mag apaya wawinjo ne Kipchumba Murkomen. We want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All the circles that will manage the matatus and public transport and the Ministry of Education included for carrying vehicles, all of them must provide the application so that Your Excellency ukiingiza mtoto yako matatu in Eldoret na inabebwa na Eldoret Sacco anaenda Nairobi ukienda kwa app ya Eldoret Sacco app you can click the vehicle it will show you where the vehicle is at any particular time and the speed that vehicle is carrying. Nyakora mgajuang mano Kipchumba Murkomen odiochieng' manyoro noloso kamano ka bende ne ntiere e alam makende ma bende notimne ringre 52 ma bende notho e masira manotimre gwenge mag Londiani chieng' tich abich mar juma mokalo chike mopogore opogore ma bende moko ibiro bedo kineno mana ka nyalo winjo pachi Caroline chike ma bende koro jatend migao Murkomen wacho inyalo paro ni nyalo tieko masiche mag apaya to par ni masiche mag apaya ok timre mana e wuodhe maboyo kata mana mage bombe town service ge bende nyalo yudo masira ananeno ni masiche mag apaya jok mamedo masiche gi sana e pinywa ka gin polise nikech polis kalo ka nigi excess ka gari nigi excess to gari dhi kalo ochamo pesa pesa emoketho ema medo ajali mang'eny gi nikech samni tingo excess samro gari midhi gono en road wadhi polis diwe gari no dhi nikech osechamo pesa koro dware ka polise gi obedo very much strict gibed strict kabisa kuom geche mwadhi gogi kaka mege town service gibed go strict giwe chamo pesa ging'in gari ni kod entie kare en sisas mare ber mondo mi oting' abiria makoro polisi ema useyo kuom ting'o kata mna ji mathoth to ka ting'o ji mathoth e mtoka dong in kata mna kaka kondakta mipango gari ina mesayo jogi kendo wachak wa blame kendo polisi ting'o ji mathoth e gari wan sako okwathor ting'o ji mathoth okwating nikech bende ting'o gi en kasara inya ting'o ji 5 sami ting'o kod 33 mano miya gi 50 gari no komaki ok chame pesa matin shilingi 3,000 dong mano en kasara en kasara to kata mana jomoko bende nyalo nene kata mana okang' machielo nikech kinde ma bende e odiochieng' kodiochieng' definitely wuon gari samoro keto ni odwaro shilingi 5,000 koro milose wiye no kobadhe ema dibed ni samoro emomiyo ni weg nyamburko moko kata mana un kaka conductors uting' excess mano ken excess no ken ga lose wiye excess no tinga ni mondo mi pesa orom mapiyo wach machielo ma bende Kipchumba Murkomen na wacho ni nyamburko nego bed ni kete wang dede en CCTV e nyamburko dibed ni mano bende koro bro konye gayo masiche mag apaya nya konye e gayo masiche mag apaya to kod kuoma e gari ing'e aneno geche mang'eny kaka na awuok Huruma Juja Road
nitie geche makwadhe to nitiere CCTV camera go makata ka ng'ato ka beto mbele but dereva kacha taneno chien gima dhi mbele samro pickpocket atineno ka ng'ato tiro lwete ineno through mbele kacha mano bende nya konyowa. To wang' dede makamagi ok bi kata mna konyo kata mna jokuoge kende kata mna kaka mar ng'iyo juentie nya kata mna ng'iyo kaka dereva makama oriembe yo machalana nikech CCTV do ng'eni ka nitiere nyalo kata mna ng'iyo ni speed bende iriembe speed mane donge mago to ne giwacho ga ni giseketo gi chon makata mago magapaya koro nitiere magapaya kaka Thika Road nitie kama gimenyo gari kowuok Nairobi kadhio Thika koro nitie kama gichung'e along Thika Road kanyo ma kichopo to ne gisemenyi gi chon ni overspeed koro kichopo machiegni kodgi koro ka slow down koro nyiriembo koro in the normal speed to ne gisenene gi chon to giketi kando madibed ni samoro chike moko samoro ng'ato jomoko mbeko kata mna chike bucket kod manon kichangi kata mna jomoko maniga gi speed governor im tokege to gigolo speed governor thoth gigolo kata wan wagolo okanyal pando kata wan wagolo jotam service ahinya un gi speed governor marugo to kata poka wicho kata mna mtoka ga ywak nikech speed bede ka ng'eny kokete speed governor tiunjo ka ywak ne tet mag town service bende golo kata kamano nitiere chik moro ma bende jatend piny mana jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok bende dwaro mar mondo mi oket e yore nase loso kotende kod picha mago mag wang' dede kata CCTV ma bende gichano mar mondo mi ket e nyamburko mating'o jowuoth mondo mi omeny kaka derepe riembe en mana geno marwa ni mano bende biro bedo ka konyo ka koro speed governor imigolo CCTV ok gibi gole mtoka mane penjo maduong' nikech inyalo kete ge ndeyo to kata naka kibiti kodege mano bende penjo kendo maduong' kendo mano koro paro ni lure gi sako kichano wan sako wado koket gimoro to ket ma icheke daily mok ginyal golo ben kata mna kopogre gi mano to lure gi sako mana kaka isewacho nikech ang'eni bende sakos bende ibiro bed ka imenyo okang' mamalo bende kopogre gi mano bende Kipchumba Murkomen chano mar mondo mi ochuog chik mano mar choko osuru kuom jogo matiyo gi apaya eka omenda makamano ema bende ibiro bed ka iti godo e bero apeyni mano bende nyalo bedo ni konyo e kelo sanity ahinya mag apaya mano ok nyal konyo koko manya korom ga juang wang'ene graphics mabende isebedo kinene yamo moko kuom chike mabende Kipchumba Murkomen dwaro mar mondo mi oketi kinyalo mana ketnagi mar mondo mi asomgi mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni chike makamagi gin ang'o abiro mana chako kanyo gi chike mabende koro Kipchumba Murkomen noketo inyalo mana ketna graphics maket kod mago ineno kanyo chirni duto mantiere bath apaya odar mana bende nowach ni medo masiche mag apaya waseneno mago moseneno mane kaunti ma Migori nwaneno masiche ariyo mabende notimre bath apaya wachako waneno motimre Londiani kanyakla kod moko mar ariyo loko ng'we geche kod rang'uk mago mag ng'wech e apeyni madongo rang'uk mago mag ng'wech en ni kapo nono ni kanyo nego bede ni en 50 km/h mande speed ma dereva dhi godo nitiere kuonde mamoko ma bende ok oket speed limit manego bede ni dereva tiyo godo koro derepe tiyo mana gi speed ma gidwaro kopogore gi mano bende NTSA onyis mar mondo mi oket tipo mamako kaka geche rengo moko kuom gi nitiere mana kaka Caroline niselero ni e gwenge mag Thika kata mana e apeyni highways bende oket okang' makamagi ni gatie en mana ni kitiyo kodgi yo makare ema bende wakia kotegore gi mano bende chik machielo ma bende piny owacho dwaro mar mondo mi oketi en ni geche mating'o jowuoth onon kendo Caroline ang'eni nitiere tiegruok ma bende osebedo ka dhi nyime mago mag derepe ibiro bedo kinyiso kata bende ni in conductor ibiro bedo kinyiso kaka tiegruok makamago bende owinjore kata ooyo kopogore gi mano bende obila okas apedha ne joma riembo ka ji omer ni bende aparo ni nitiere yom kumoro chon nwaneno ka tich abich na iketo rang'uk kumoro ma ing'iyo kata mana kaka ji riembo komer timakogi kopogore gi mano EPRA bende onon uso mauta moko puodhi wang'eni nitiere kembe mamoko ma bende logo moko osebedo ka uso mauta mopuodhi samoro giruwo petrol kata gi pi gi mamoko ma bende nyalo bedo kata mana ni ketho engine mar gari bende ochwal puonj
puonj mag chike apaya e counties. Chike mag apaya aparo ni ber mar mondo mi ochwal e counties. Ahinya ne derepe to bed derepe mar riembo nyamburko mag ji giwegi kanyakla kod mago mating'o jowuoth. Bende nitiere ko tudruok kod pinje mago mag EAC, East African Community, e nono geche. Kuom ranyisi gari ma bende koro nokelo masira mar apaya ne en gari manowuok e piny mar Rwanda. Koro konon tudruok e kind pinje mag East African Community nikech thoth trailer ma bende biro e pacho kaendi kating'o mwandu tere pinje maoko, thoth gi bende gin geche mawuok e pacho kaendi. Caroline, awinjo mana pachi okwongo monde kaluwore kod chike mago mag apaya ma bende asomo. Kaka keto rameny mar jomomer. Mano to timorega. Mano timore Ngong Road ka, pod odhi mbele. Sana sana tich abich ma piny dugo chieng' Sabato gokinyi. Nyaka inwang'i kanyo. Gitumo iluongo ni vuta pums. Watu wanavuta pums Ngong Road kanyo. Ipimo ka e mer kendo ginwang'o ka geche matindo ema ji mere mathoth moloyo geche madongo, moloyo matatu. Nikech ang'ini matatu nitiere derepe moko mamiyo jo squad. Jo squad gin samoro maonge tiegruok, onge kata mana lesen. Koro derepe megi matatu tinwang'o ka chieng' Sabato no gokinyi to kod wuok tich gokinyi inwang'o ka derepe megi matatu thoth gi omer. Nitie mane oninde kong'o chieng' Jumapil, norie kong'o. Koro ka kidhi pimgi to nyaka nwang' aruf mar kong'o chaka ni malo. Mano to timore. To bende squad, wach squad no niga tie koso aketo mana wache dhou. Wach squad to niga tie nikech samoro inwang'o dereva moro gache no usi onge gi gari to bire pap. Donge dhi chuno mondo mi dereva wadgi omiye squad. To samoro nitie kata mana mok kata mana derepe, samoro onge kata mana lesene, en nopuonjore mana riembo nyamburko ni to koro nyalo kata mana ting'o oganda. Mano to koro luwore gi sako. Luwore gi sako. Luwore gi sako. Wan sako wato ti gi ng'ama onge gi gige tich. Kopogre gi mano bende chik machielo mar apaya ma bende Kipchumba Murkomen wach mar mondo mi oketi en tiegruok mago mag derepe. Kinde mosekalo waseneno kata mana ka NTSA bende tiego. Kapo nono ni dwari new license mari nyaka chiwni tiegruok mi penj. Bende ng'e symbols mago ranyisi mago road signatures e yo makare. Mano timore kata NTSA wacho ni kata mana thoth derepe bende fail. Ok gi kadh test. Ok gi kadh test gi te. Kaka sani kama chik non tie maka license mari orumo to ok idhi renew kirenew to oko accept nyaka idoge nini tiegruok mar riembo. Koro mano miyo nikech derepe moko nodhi e riembo kapod gin vijana sani koro gin wazee nitie gik kuma gibe momedi transport ka gisebedo wazee ka ok ne gidhi e tiegruok mar gik momedigo. Koro mano dhi konyo drivers ka giri tich orumo tidok e school. To road signatures ranyisi mag yore mopogore opogore kuom ranyisi magi koro ne long distance nikech ang'ini town service to thoth ne ok ketnu ni nek bednu riembo nade kilomita per hour. Mano luwore gi kaka chal mar nitie nikech bende ang'ini buore kata mana kuom ranyisi buore Nairobi nitiere ga jam. Koro ok nyal mana riembo speed to iluar kata mana ituomo nyamburko mamoko. Waloso ne kotenre kod ranyisi mago mag speed e highways. Samoro ketne dereva ni nek bedni ringo 50 ka to ringo kata mana 80. Samoro kata mana moko kuom highways kata mana wuodhe kichomo kata mana kaluo nderni moko onge kata mana gi signatures ni dereva nek bedni riembe yo machalo nade. Koro ne riembo mana kaka ohero. Thoth ne bende makelo masira mar apaya. Mana dier. Kendo neno e Nairobi kae gima timore gi mano. Neno ka driver dhi speed mamalo. Sana nene jogoro neno ka gihepo jo umoina go gihepo gidonjo buruburu gi overlap mondo mi gichop abiria chon. Gitusi gi kikomba mondo mi gichop town mapema. Mok giluyo ter. Koro mano bende nyalo ga kelo masira mar apaya. Mano bende nyalo kelo masira mar apaya. Kopogore kata mana gi tumo nyamburko machielo kata mana joma wuotho nikech nonro mar NTSA wacho ni ji mathoth osebedo ka wito ngimagi. Kopogore kata gi masira mar apaya kata mana jok mawuotho e bath yo. Jok mawuotho e bath yo seche ma overlap to ng'eni koro owe yo. Oringo kama onego bed ni jowuothe maluwo.
Koro Nyakwar Mgajwang' orna ote nyisa kanyo ni wendo ma Kisumu bendo chiegni donjo mar mondo mi wapor wach kode en jagoro mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu bende e okang' mar ariyo Nyakwar Mgajwang' gisena biro bedo kaka oyo matin kata kamane okang' mar ariyo bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kadhi bus parks mopogore opogore ginyiswa ni bus parks kuma gintiere kata mana gwenge ma gintiere chal nade omedre kata ok omedre bende nawacho ni ting'en mari bende nyisa nikech ka nitiyo gi nyamburko mating'o jowuoth kiny ma kawuono obed town service bende ni nenowa kichomo kata mana gwenge makalu kata mana wuodhe mopogore opogore maboyo mitimo nyisa ni nengo en pesa di abiro bedo kasomo ote e kind thuolo manok weka oyo matena. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya Nyakwar guoko cha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Imeenda kabisa. Mimi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chako bet gi tuo mar diabetes no, nwang'iewo yedhe gi sindene e town. Basto bang'e wadhi DMI, mokwongo nodhi pim moro miluongo ni HB1C. Kanye mano okwongo dhi e DMI mokwongo. Bang'e kane jo DMI osekawe, koro jo DMI ne konyowa, gimiyowa yedhe, gimiyowa sticks, mane ndalo machon. Ne tamowa kata ng'iewo. Ndalo moko nwanyalo bet kata dwe achiel
ka okwa pime bo akia kata ni skache nadi watiyo mana gi yath. Jo diabetes jo DMI osebedo ka konyowa gi yedhe, gi sindene, kata kodhi skul sani. To onge gima chande, nikech ko chope skul to bro mana chuore kende, jopuonj konye skul to chuore kende, kendo koduogo dala to nyalo pimore kende. Wadoko ne giero kamano kendo wakwayo Nyasaye mondo med konyogi. Mae kinde mar chung' motegno kendo wuok oko ne Citizen Digital DMI Diabetes Walk. En wuoth makende chieng' Ngeso tarik 8 dwe mar 7. Carnival Gardens kochakore saa 1 okinyi. Orwaki mondo ijiw oganda gi puonj kod omenda mar konyo nyithindo modak gi tuo sukari kata diabetes e piny Kenya. Ka inyiewo t-shirt achiel kuom nengo mar Sh1,000, inyalo yudogi e DMI Center man Jadala Place e apaya Mangong Road. Mondo yud mathoth, yuana tole namba 0722 75 The Citizen Digital DMI Diabetes Walk osirgi kambi mar Royal Media Services kotenore gi Kenya Diabetes Management and Information Center. Wawuog oko mondo wasir nyithindo modak gi tuo sukari. Adona kwai ni ajoera maruora imondi ketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star 860 star 416 ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sarpanji, chalkagima ini wonda malicha henya. Nikech in nikelo na babli ki wanda ni en nyathini. Nyakoro mgajongo dogo kende okang mar 2 machiegni dakika en odong mana bich kende mar mondo mi orom sangwena mano mar okinyi. Wantiere ka gi twake chendo mar mbaka oromo kiny maka wuono mbaka mabende waporo en kaluwore kod medruok mago mag nengo wuoth mabende chakro duche maka wuono jokanyo kata mana weg matatu bende nolando di chakro duche maka wuono gibiro bedo ka gimedo nengo mago mag wuodhe mag nyamburko bede ma itime bombe kanyakla kod mago maboyo boyo mabende itimo nengo mabende bombe kata mana town service imedo kata ibro medi hekin siling 10 nyaka siling 50 ka nengo mag wuodhe maboyo idhi bedo kimedo chakra siling e kind siling 70 nyaka siling 300 na penji kanyo ni kuma intiere kata mana kan idhi tich ponono ni nitiyo kod nyamburko mar PSV nyamburko matingo jowuoth ni chulo pesa di ote aseneno ote mabida bro bedo kasomo kaparo ni ponono no kiruori kodaka antiere gi Carolina Nyango conductor mano mar Kileton Sacco mantiere Buora Nairobi mano tingo jo Kileleshwa kanyakla kod Lavington Teach moyo no sitimo kum thuolo mar higni 12 kino ni machiegni Kwadhi nyime nyakoro mgajongo ketna ote mar mondo mi asoma achiel kachiel ote mabende sebedo kioro Kijana buna konya somo ya mokanyo, ineno brother kuku George, Marathim Lichoinga, Migori County, wacho ni Sharon na Diera, kikwala umujogare, nikich onge kaka ginyalo timo. Kata mana City Shuttle, maka Gundo Road. Nyaka sani poko medo bei, lakini chuno ni nyaka gimedi, ana yie kodege, sirikal imanigwa. Irokumani nyako mote mari. Ote machielo.
Rolex Odhiambo iwacho ni an gi penjo, in gi penjo. Sama nengo fuel medore gi siling 13 or whichever, iyudo ka weg nyamburko medo nengo wuoth kod siling 500. Kuom ranyisi kiwuok Mombasa kichomo Kisii, chon ne en siling 2,500, sani en siling 3,000. Fuel to med mana gi siling 13. Ma koro nyiso nang'o ka okiny japiny. Haya, mano penjo kanyo mar Rolex Odhiambo penjo. Jaote Millicent iwacho ni nengo wuoth oidho, otamo wang'a, akwayo jatend piny ni owek timowa kama. Mano dong' bende duol mar EPRA bende nomedo bende, koro en sei, waseyo gwang' to waseyo gweno. Ote machiel mabida biro bedo kasomo, Daktari Wao iwacho ni an gi geno ni gik moko dhi ndisore mbele kae, ushuru nyaka choki. Haya, kopogre gi mano, janno machielo, chike mag apaya kik kel e counties, nikech weg geche sani oduogo e counties kendo gibiro kelo siasa e chikego. Dereva moko bende timo betting ka riembo. Ma wach matek ma Caroline, bing'itwa ken adier kata oyo. Wach machielo, Charles iwacho ni kongole ne Anyango kuom tich maber. Sirikal nitiere gi paro maber ahinya mar geng'o masira e apaya. Wakwayo mana implementation. An Charles kintiere gwenge mag Nyahururu. Erokamano ahinya kuom ote mari. Anthony Uma iwacho ni Ramogi ok en wuoth kende. En kaka jalori ma transport gi gige gedo, iwacho ni chungo gari sani kendo in ot. Customer penji bei, then okoni ni wawuo bang'e. Oneno pek ni wadwaro mang'eny. An Anthony Uma ka wuok Sori Nyatike sub-county. To mano en wach mar adier, kata mana jolori, joriemb apiko, bende nawinjo moko kanolose county ma Siaya, bende giwacho nyaka gimed nengo. Ote machielo, Shadrack iwacho ni mosowa, erokamano ahinya, wacho ni wuok e gwenge mag Kisumu, in gi penjo. Penjo ni Dreamline Express mawuok Mombasa nyaka Ugunja omedo pesagi adi yawa. Anakia, but ang'eni thoth nyamburko ma bende samoro timo wuodhe maboyo gin ga tiere e mbui. Koro nyalo mana donjo e mbui samoro giketo ga bei donge, nikech ang'eni town service tuketo ga uprint tuketo nwa samoro e board malo kata mana e gari. Zadok wasom mano mogik nikech aneno ka ote ng'eny. Iwacho ni in Zadok wuodgi Otoi. Iwacho ni dhogi omoko nikech kiwuok Nyabisawa nyaka Migori en ga siling 50 to kawuono mede nyaka siling 100. Penjo en ni be nitiere kaka inyalo ket chik matamo ji medo pesa mokal kaka olande. Chik onge nikech jo weg nyamburko go gin giwuon ema giwacho ni giyudo lal. Koro komede nikech wacho Nyabisawa nyaka Migori ne en siling 50 sano mede gi siling 100. Nwach ni town service idhi mede kin siling 10 nyaka siling 70. Koro en omede gi siling 50. Ugone gi manero kamano, dine gi mede gi siling 70 dine en siling 100 ka samoro gi 20. Caroline, nawinja ni pachi kaluwore kod ote ma bende jopiny oro kaluwore gi medruok mag nengo. Moko bende seyo medruok mag nengo, moko bende wacho ni derefo kata mana wege sako medo negi nengo mathoth. Kuom ranyisi nitiere janeno mar e kaunti ma Mombasa ma bende nawacho ni Kisii, Mombasa nyaka Kisii en ga siling 2,500, sani en siling medo 500 1,300. To medruok ma kamano nek bende mede kin siling 70 nyaka siling 300. Medruok ma kamano to gimedo mang'eny ahinya. Nikech kaka an kadhi dala atiyo gi Enacoach. En ga 1,200. But sani kama ok ang'eyo ni ginokoro chopo pesa di. But ang'eyo ginya medo 300 ochop 15. Amano be gimedo mang'eny sana. Gimedo mang'eny. Deg medo kata siling 100 kende. Bere town service en wuoth ma samoro wuok e odi kidhi e tich, samoro wuok e odi kidhi limo osiepni moro. To koro wuodhe ma bende itimo maboyo. Ka koro osemede gi 300 winjo ni kembe mamoko mede gi 500. Wuoth do bedo mayie tek. Jodala biro mana neno wa iwacho ni simu biro wuoyo gi simu tioro pase. Tioro pase. Nikech ka iwuok ka kata mana kuom ranyisi wati gi nengo momiwa ma Mombasa no. Kisii kata mana Mombasa nyaka Kisii siling 3,000. Mano mana one way. Two way mano 6,000. 6,000 pok ichopo bi kama piko. Pok ichopo kata mne center maru kaponi dala uni mabor mikawa piko. Ta piko no bendo medo. Omedo bei kaluwore gi nengo mo. Ken ka 100 koro en 200. 200. To pok iting'o ne kata mana wayani kata mana mama iting'o ne kata mana mwandu mathisi tero ne. Samoro mano wuodh ng'at achiel. One way 3,000, two way 6,000. Pok imedo pok ichiemo yo nikech chiemo nyaka ichiemo yo. To chiemo bende nengo no medre kaluwore gi mauta bi. Koro mano nyiso ni kata mana wuodhe ibo mana chuno ni wadhi mana wuodhe mochuno.
nikech eri kata mana koro inyiew mwandu tiyor kata yor pesa inyiew gimoro mondo ior kendo bro non ji bro jok motho ikre kendgi kata mama we motho ya ikre kende yawa mano wach makoro lit kendo nengo modwa chopo wakane to kata mana ngeni sani wuodhe moko chuno kata mana samoro kana yiero dhi wuoth kata mana gi nyathini moro koro kaluwore gi nengo kaluwore gi nyalo mari koro kwana budget en mari kendo wuodhni dhi tamo geche matindo geche matindo thothgi oketo geche gi e parking kendo inwang'o ni thoth jombo geche matindo mane dhi kod geche gi town sani kama gitiyo gi matatu mok ne gidwacha masani gitiyogo kech oneno ka ok onyalo keto mafuta fuel ma 200 bodhigo town bochako duogo mano lita achiel ok onyalo keto bodhigo town bochako duogi lakini inwang'o ni kotiyo gi matatu to 200 ni onyalo tiyogo kodhigo town bochako duogi. To samoro wuodhe mago mag nyamburko mag ji giwegi nyalo bedo makare e wuodhe maboyo nikech kin gi familia samoro nudhi kata mana liel samoro nudhi kata mana limbe to un gi kata mana 7 seater kialo kata mana mo awach kata mana ni cc mara tin kata mana 1800 cc do nyalo bedo maber moloyo idho nyamburko ji abiriyo kila ng'ato dwa chulo siling 2500 kapuling koro luwore kod kamidhiye gi kamidhiye kech sama wacho ni sama idwa dhi kaka Kisumu ama Busia odhi modho mafuta mang'eny mabini non kaka an gi familia an gi jaoda gi nyithinda adek gari ni en 1,500 wadhi chopo pesa mathin nikech ka wan ji 5 to mano 7,500 to wachopo dala to 7,500 ni ok anyal ole gari ni bochopo nyaka Busia ama Kisumu odhi ng'adore wang'ayo. Aparo ni mano paro maliw lure gi wuodhe ma ng'ato timo lure gi kama bende ng'ato dhiye to kani wacho ni kichinja town service Kileton Lavington mano sako mano jowuodhe ma bende uting'o kadhi kata mane tich nikech ang'eni thoth gidhi mane tich dong kuting'o jowuodhe ma kama chal mar buore Nairobi gi sani chal nade jam bende pod nitiere nikech thothne wuodhe mathoth ojatim gi nyamburko bende matindo tinde ma bende samoro keloga jam sani kama to jam onge sani jam odok piny jam ok ng'eny kaka mbele kaka chien kama kata mana peak hours jam onge mang'eny ahinya jam nyamna bedo mana within town center geche madonjo gi mawuok to mana lure gi traffic police moketi kata wacho ni koja mos kacha mayawo jam gi maloro kako yawe kod kako lore mane manyalo kos jam makara mna lines ka bende nwacho ni tinde bende line onge nikech ingene kinde makamage nikech line onge mana wacho ko titing'o tidhi tinde onge ingene ndalo mathoth kata mna Carolina line jabedo ga mathoth e kinde ma bende koth chwe samoro kaka piny otimo luwo kaka dwe mar 7 sani kata mna ka wantiere buora Nairobi bende koyo ng'ich miwuoro wacho ni tinde onge kabisa line waonge yago line onge kata gokinyi kinyakalo along latema kanyo igo wang'i kanyo onge jam chon na line riedo kata mna gokinyi nyaka saa 3 ti onge en wach moro matek ahinya nyakoro mgajiwang' koro meda oro ote magi bende nyisa somo ne paro ponono ni itimo kata mna wuodhe maboyo inyisa nikech aneno ka thoth joneno magwa bende dwaro ng'e ni omenda omedi gi pesa di wanu anyisi mana gima na weg matatu wacho doche manyoro ni town service ni mede kin siling 10 nyaka siling 70 ka wuodhe maboyo kin siling 70 nyaka siling 300 nikech aneno ka Justus wacho ni osaure uru apenjo ni kowuok Kisumu nyaka Narok en pesa di koro joma wuotho nyiso uru ni wuotho en pesa di ponono nitie bus park kacha bende biro nyisa ni bus park en pesa di antiere ka gi Caroline ma bende tiyo Kileton sako jo sako mamoko makata intiere buora Nairobi ka ponono ni intiere Kisumu mambo line Nyawita kona lejo gi gwenge market kod mago Migori jo Siaya nengo en pesa di nikech ang'eni jo apiko bende omedo bei spare parts bende naneno kaka bende jo chako medo spare parts ting'eni Caroline gima mako ga dhok en ni mafuta koseidho to nengo mwandu mag gik moko idho obed chiemo obed spare parts gimoro amora idho geno bende neno ka nitiere naneno ka janeno moro nowacho ni wachulo suru bende biro bedo maber gima mbele to wakia gima mbele to kwang'eyo itone gima mbele to kwang'eyo koko mano na nitiere kata mana ka wanyalo kata mana yudo moko kuom graphics mabende japiny nyalo bedo ka neno kotenre koda chike mago mag apaya ibiro bedo ka iketo kata kamano kotenre koda nengo mag modhi nikech duol mar EPRA ni wang'e ni chik mar omenda finance bill chik mar omenda
noter e doho. Odiochieng' ma kawuono chik ma kamano biro bedo kwa winjo mention mare timore e doho odiochieng' ma kawuono. Kaluwore gi chik mar omenda ma kamano, nonego bed nochako tiyo to nogeng'ne. Kata kamano duol mar EPRA gin nage dhi ma gimedo gikelo lokruok mag nengo. Mana kaka nwasewacho ni nengo mag modhi medrega iloko ga chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Koro nagimede gi siling 13 gi wiye nikech kowuok siling 179 sani ne nengo mar siling 195. To chieng' tarik 14 bende odong' mana juma achiel nikech kawuono en mana chieng' tarik 5. To kanyo podi wawinjo mbumbumbu ne onyalo medore. To konyalo medore mochopo 200 dhi bedo nade? Nikech sani ka en 195. Kochop kanyo chieng' tarik 14 iparo ni nyalo duoke chien koso nyalo mede nikech lokruok mag nengo. Wana ni pod gidhi mede. Gidhi mna mede. To komede to koro dhi chalo nade? Mane wach ma bende gidhi mna mede. Koro wadhi winjore gi wuon gari. Koro kosebedo kamano kaka sani kama chopeni en winjo gi wuon gari. Kanyo to mi bas ne ni kana siling 6,000 ama 5,500. Koro en winjo kode kan 5,000 ogole 500 moro. To wuon geche e kinde makamage nikech un kata mana kaka inisetiisi bedo kata mana ka in conductor kuom thuolo mar higni 12. Ang'eni wuon geche nitiere pesa ma gichiwo ne sako to bende nitiere pesa ma ichuli in kanyakla kod dereva donge. To bende nitiere koso otiyo nade? Town service imanyo pesa mar wuon gari. Imanyo pesa mar wuon gari. To i pesa mar wuon gari kanyo nitie pesa mitere office machulo jomondik gi sako. Then kisemanyo pesa mar wuon gari no kata ken siling 5,000 no, then umanyo pesa mar fuel. Koro gotieno ka wang' udhi jaso mafuta. Fuel bende wuon gari ok miu. Ka wang' udhi jaso mafuta, ujaso mafuta alafu pesa modong' e wi fuel cha emigole mar car wash gi mar parking alafu modong' koro mshahara mari gi dereva. Koro mshahara koro une mochulori ma wuon gari. Une ma uchuloru mogik. Une ma ukawo pesa modong' mogik. Mano ineno ka ber koso nitie kata mana kaka idieu kumoro. Ineno ka ber. Process ma kamano koro chalo ka gima koro ng'ato dhi ji yani idhirori mar mondo miti matek. Wasetemo fight kaka an Ajama Matatu Workers Union, ane union. Kenda temo ngiso ji mondo donje union. Atemo ngiso jo matatu te no donje union. An Ajama Matatu Workers Union. Koro kanyo ema nyocha watemo fight mondo mi ondikwa gi wuon gari permanent. Makata koro garo kethre ni garage in pesa mari nitie giko dwe. Koro mondo kik wakaw pesa mapile cha wabed ni ichulo wa giko dwe nya konyowa. Nikech mathis mwanwang'o ni gari ko kethore gari ko maki yonge gi pesa ok konywa. Miyo samo nyithindwa riembo ni school fees bete do ot tinti mondo gokinyi. Kendo kata mna kaka imonde tich imondo pesa working hours bakeni untiere godo. Working hours watiyo more than 12 hours. Nikech anachiew saa 10 tadhi to by saa 10 gi nus wachako tich. Tidwa tiyo nyaka saa 4 otieno. Mano koro jokleso rumo. Mane mtoka achiel ni mana conductor achiel no wano ok wawilore. But nitiere routes kaka Juja Road, Jauruma. Aneno ka ji wilore ji ariyo. Driver donjo half day, conductor donjo half day. To wach ma kamano bende osebiro kata ne kata mana josako nikech ang'eni josako bende nyalo konyo kanyakla kod union. Koro wach ma kamano koro kwatere sako wane mwadhi hinyore nikech sani pesa onge. Koro no kidonje gari ni half day idwa ni weni wuon gari tikawa mshahara. Joma donjo ka bende wang'o ojas mafuta ok nyalore. Ok nyalore nikech ni wadhi squad matin. Jowuoth tin in short jowuoth tin. Nikech gimomiyo napenjo kamano ka onge osara moket ni Caroline mate miyude miso kata mana dwe kata mana mai miyude odiochieng' nikech ang'eni nitiere moko kuom kata conductors ma bende ojachulo odiochieng' kodiochieng'. Nikech nyalo bedo matek nikech kiwacho nyaka sani kwan mag jowuoth kadok chien. Mano nyiso kata mana ni kwan mano mar omenda bende dok chien moyudo. Odok chien mang'eny. Petrol bende omedore. Ng'eny joma nochako go tich noweyo nikech neno ni koro sani kama anwang'o kata siling 500 ama 700. To chonja to nanwang'o 1,000 gi gimoro. Ama 2,000. Sani koro inyawo kunyak siling 700 500. Mino ni thin. Kaka ni chako. Koro medo mana dok piny. To dape maramna ni what keeps you going kata mana gi dhongera nikech tijni setime kuom thuolo mar higni 12 to bende ni nyadende. Gende tich maket kod mage bende to ni tich en tich donge? Tich en tich. Koro gimomiyo pod wan mana kanyo. Ang'o ma miyi mijing'o? Gima miya mijing'o ni ok akos moka yudo gima adhi got pile ka pile. Kata bed no tin kata ong'eny. Kata bed no tin kata ong'eny. Ang'eyo ni kawuono kanang'o 500
kiny anyalo ng'o 800 tich abich anong 1,000 nikech wan to waonge kod fixed ni kawuono nyaka dhi pesa ma kama Monday to Friday inyalo nwang'o 300 be samoro ndo mak gari nido ka polis ma un matese ma upogo obila bende ritie ndara nikech ang'e obila moko bende ojamiyo mit bilia obila nyaka kendo wan wahero obila mwamiyo mit bilia ma 100 molo obila madwa teri iye obila ma maki kowi iye ketho ni sa to mang'isi ni kel matin cha kel chai cha eno we dhi tich mago kendo wahero gi erokamano ahinya koko manya koro ng'ejuang' mana kaka Caroline osewacho tich en tich mijing'o kendo puoch gi pak ne tich ma bende tiyo oko kacha puoch gi pak Caroline ne tich mitimo donge olo nono donge koko manya koro ng'ejuang' asome ne moko kuom ote ma bende osedonjo ka ote ni oronwa lai mago ote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende ne yudowa achiel ka achiel kinyalo mana ketna moko kuom ote abro bedo ka somo gi bang' mano Caroline bende awinji pachi nikech ang'e ni joneno magwa bende nitiere gi ote ma bende gigo oro ka gin gi wuoro ahinya kaluwore gi medruok mag nengo wuoth. Jacob Biero iwacho ni in wuod Asembo kokise Bwaja wacho no yawre awinjo maber ka ntiere Ongata Rongai imor gi chenro erokamano ahinya kinyiso ni Ongata Rongai nyaka bura Nairobi boma CBD en pesa di Jack Omondi do Odongo iwacho ni kiwuok Bongu Kanyadoto jomatatu ni kare kuom medo nengo wuoth nikech gin bende e yuto margi to loan samoro bende ochulo erokamano ahinya ote machielo iwacho ni sani koro iwacho ni dine chuno mondo wati iwacho ni chuno mar mondo mwati gi kalapapla kose kalapapla be beche omedre sirikal na to nyonga kalapapla no bende nyaka winje kalapapla no idwa dhi godo kanyo dibedi bodhe maboyo kose idwa timo godo boma na Nairobi ka kalapapla kore buore Nairobi ka idwa timo godo town service do nyalo bedo matek. Jacob Biero wuod Asembo aparo ni ote ma kamana sesomo adhi ote machielo kinyalo ketna ote machielo Polo Chanda kiwuok iwacho ni okenge en adier iwacho ni kawuok okenge en adier mar medo nengo sirikal emokelo mano tek to tek erokamano ahinya kuom ote mare odhiambo sama itimo renewal kidok e school ng'ama chulo nega fee anodhiambo gradas from Uyugis aparo ni ma ipenjo kotendre kod renewal mano mag lesen nyaka ichul to kina dereva mano mar PSV bende par ni nyaka sani ok chiwni mana karamna lesen mari ok loka kamano karamna kisechulo nyaka dhi atiegruok nyaka miye penji timaneno penji podono ni ing'eyo ranyisi mag ndara yo makare penji makamano bende nitie seno wacho ni derepe luare mokalo akendi pachi nango kaluwore kod okang' makamano tiegruok mag derepe ni iparo ni en gima kare donge en gima ber aya tiegruok mag derepe nyakoro Ng'ejuang' en gima kare kata mana ponono ni dereva nyakoro Ng'ejuang' man oko kanyo bende nyalo mana nyisowa kaka tiegruok makamago osebedo kadhi kuchopo kata mana ka NTSA kanyo gin ang'o ma bende inyiso bende watemo macha kar nyalo marwa mano mar manyo jofambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mondo ginyiso kaka chal nitiere oko kanyo kotendre kod chal mago mag bus park kanyakla kod chal mag weche ma bende giluwo ma bende moko kuomgi nasekelo ni e chenro mano chenro mar ng'eyo chal mar fwambo wako yo matin odogi mathoth. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ramogi machiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama ka in jahera mar luo benga
kata ajawa. Wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwa Ramogi Ajwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, Tich Adek ka Tich Adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi Ajwang, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo Chenro mar poko pogore Nyakwa Ramogi Ajwang biro ni chieng' Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Masemana chake Nyakwa Ramogi Ajwang, moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano moro kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka Tich Abich, saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Chiemo madhiang' chamo biro luwore gi chak madhiang' golo. Kaka mekwa gi nitie magolo lita 22. Dhiang' magolo lita 22 kaka koro mekwa gi lita 22 nyaka lita 25. En dhiang' monego cham kilo 40 mar chiemo mopim maber, molos maber, mokik maber. Ukifika kwa hiyo show ya Thunder More ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through thum. Kamano. Yawajo wadu matondi soreni. Saturday kose chopo. Tuenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lunga ni Lin Ramogi Nyanya Kach. Thum Dagmor, Ngesu ka Ngesu, saa 4 otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko.
Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende mondo ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno, mana Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru ni kwa Ramogi Jwange wangjui mar Ramogi TV ma en tiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Jwange. Inyalo uru request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Kuchi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're ready making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Oh, what are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Nyakwa Ramogi Jwange machiegni kendo okang' machielo. Mano okang' mogik mabende pod wantiere gi thor wacho. Kiny makawuono kaluwore kod medruok mag nengo wuodhe e pacho kendi. Nego wuoth Nyakwa Ramogi Jwange medo duche makawuono. Ginero mabende duol mochung' ne weg matatu. Wacho ni gimedo nengo kaluwore kod medruok mag nengo mauta. Wang'eni mauta mopogore opogore chakre petrol, diesel,
Kanyakla kod mano mar taya nomedi nengo makamagi nyakwarom Gajwang biro bedo karingo nyaka chop kanyo chieng' tarik 14 ka bende wageno ni duola mano mar EPRA biro bedo ka chiwonwa nengo mag modhi manyien ponono ni biro bedo kimede kendo kata biro bedo ka iduoke chien ng'a ong'eyo warito mano do chieng' onogono par ni case kata mna bura makamano bende EPRA nodonjone godo e doho mar medo nengo to chik mar omenda to nochungi e doho ka bende duche makawuono nang'isi ni chik mar omenda ibro bede kendo kitero e nyim doho ni mention koka manasema ne ote magi bende napenje ni kama intiere chalo nade pono ni dho nyamburko mating'o jowuoth ni chulo nengo mar pesa di okinyi makawuono pono ne en town service kata wuodhe mitimo maboyo. Alfred Ouma wacho ni penje na wendo ni ang'o machonogi ni nyaka gigol rang'u kong'wech. Anyalo paro Caroline ni wacho ni town service bende speed ujagolo mago speed limit bende ujagol kanyo. Nicholas Ochieng Ramogi jomoko to koro biro mede mohingo kako lande anaola ma Ochieng ofuna kawuok awendo to mena dier don Caroline jomoko nyalo mede malokra mna kaka no lande gi weg matatu duol mochung' ne jomoko be no mede mana chieng'no onogono mano tarik achiel bang' ka nolanda medruok mag nengo modhi. Joni Ratego iwacho ni dhano otwe okanda bang' higni 2 moko bang'e to biro bedo mondisore sani jatend piny chulo gope manokawo gi sirikal mokalo. Indocho kanyo ni wamed twe okanda tene na dier wameda twe okanda nikech nengo ka medore to kata mna nengo mag chiemo bende medore. Eunice Anyango iwacho ni wan waonge gi wach otiwa tiya kaka en owuon odwaro mak mana ni giko be biro mana bet aneno ka jopiny moko bende koro osemana sin gibed mana ni koro ging'iyo gi lokruok. Ote machielo iwacho ni oyawre uru an nyo atero nyathi skul iwacho ni nyitero nyathi skul iwacho ni jomatatu nomedo nengo madhi Migori ni dong' nono miwuotho gi tiendi kar $100 iwacho ni inyaka no mako bondo kadi kaluocho yugi sacho ni kantiero nyathi skul bende no mede mane gwenge mag Migori. Janno machielo wacho ni awuoro bech ngima kaka tek kata wuok town dhi neno jaoda dala koro dhi bedo matek koro wakasakasa okanda mana kaka janno maro bende nosewacho. Shadrack wacho ni driver mar ena coach mawuok Ugunja nyaka Nairobi nengo mede gi 200 nene en $1,000 sani en $1,200 apani ena coach komede to mede mabere nikech ni mede kinde 70 nyaka 300 donge. Kopogore gi mano Pauline wacho ni Sharon oyawre ahinya ahero katito ne en ga $50 sani en $100 doda nyiso ni wuodhe mag town service kata mna mag boma ni mede kind $10 nyaka $70. Jacobiero iwacho ni in wuod Asembo Kokise Bwaja Sharon sani from Ongatarunge nyaka CBD en $200 kowuok $100 ki complain tinyisi ni swali uliza Ruto mago koro jomatatu becho to kama conductors un bedu becho nega ji samoro bendi seu ubecho nikech un wacho ni nengo ka medore koro watem nango wachaka gi Ongatarunge kawuok Nairobi kawuok Ongatarunge nyaka Nairobi ma bende koro gwacho na medre gi $100 nyaka koro $200 tangine Rongai ni chopo ka samoro $200 ken peak odhiambo samoro kana ka nyamburko onge jam nitie koth ochwe do chopo ga before tango meno medo ga nengo ka koth ochwe buore Nairobi ka koso koth buore Nairobi aloso kotende kod buore Nairobi nikech awuok Nairobi Rongai kidhi kiwuok town ka jam nitie konego be ni go squad 2 ti go squad 1 minya dhi tichwedo iloro tich kakidi koro kidugo town koro abiria onge koro mano luore gi jam koro kanitiere koro uchulo wuoth mane bende no temo kata mna nyalo boya nikech bende se ngeni ka ini jam fuel dhi mang'eny nikech ni mtoka mor to kosudi sani koro Rongai hawinjo kanyo ka Jack wacho no medre kuwuok $100 nyaka $200 bas kopogre gi mano bende nitiere janeno marwa mabende na penji ni nango meno golo garang'uk mag ng'wech mago mag town service nikech thoth nyamburko mago mag town service onge gi rang'uk ng'wech. Rang'uk mag ng'wech go moko richo moko ok beyo moko nyamiyo gari chung to gari nigi fuel lakini gari chung nikech rang'uk no koro miyo geche moko golo rang'uk no emomiyo
koro en geno mara ni kanyo oseduoke yo makare gimomiyo ne gigolo rang'ok mar ng'wech. To kata kamano bende niloso kata mana kotenre kod obila kaka samoro bende obila kelonwa achiedh nade makoni kod kocha buore Nairobi. Ande Ngara bende naneno ka nitiere obila moro ma bende jopiny nolawo ni samoro dibed ni gikawo mit bilie. Kawo to gikawo. Kawo to gikawo lakini un mumiyogi. Umiyogi nikech samoro ka gikawo ochonya kumumena obila samoro mit bilie samoro ang'eyo gari matiyo go chal nade. Ama samoro ang'eyo na wuo samoro achal nade. Samoro aonge gi gima oko to mae kende sigend papa. Mano mabiro ka onge kode 10,000. Koro ka seng'e na aonge an gi makosa koro amiya mit bilie kata 200 moro to dhi owe adhi atiya koro oumona kare 10,000 cha kata pesa moro mane ng'iyo donje gari ong'iyo seat belt. Ing'eni kitame to dhi donje gari nyaka gari matatu ok kos makosa. Odhi ng'iyo to then odhi kata seat belt olil seat belt makiti nyaka seat belt olil mago be gidonje to bende pod ji rwako seat belt kaka inyalo kata mana paro ndalo mag Michuki laws chike ma bende Michuki nokelo mane osenindo Michuki ji narwako kata mana seat belt e mtoka nyaka sani kata mana ka seat belt olil dibed ni inyono gi anyona bende ji rwako ji ok rwakgi ji ok rwakgi but ka polis odonje e mtoka ka en kodi ni chieng'no en kodi to imanyi wach omanyo gimoro amora omanyo ka seat belt mok ti to abiria ok rwak seat belt sani ok girwaki nikech kaluwore gi medruok mag masiche mag apaya bende ikwayo kata mana weg matatu mondo ne ni seat belts nitiere nikech ang'e ni dhano en ng'at miparo negi kata mana muma bende wacho ni par negi kata ging'eyo akane bende uparo negi mar rwako seat belts kosa en mana wacho kadho ka town service wacho mana ni udhi wuodhe machiko chik kata kiti mani tuyo seat belt ni nyalo ng'iso abiria tuyo seat belts mbele koni rach nikech polisi ne cheko ka polisi nitie ka polisi cheko kingiso gin mbele ni kubaya seat belt funga odhi tweyo lakini ka onge to ok gitwe be ti ok gitwe be gin thoth gi olel nikech ginyonogi koro mago gin moko kuom okenge ma bende samoro obila kata mana ng'iye mtoka nikech ber kata mana kwang'iyo kata mana nengo wuoth bende ber ka ji idho bende kata mana mag town service bende nitie kata mana moko mag gari samoro bende kokete e yo makare kuom ranyisi nitie ga geche buore Nairobi kama godhiambo ok gin kata mana road worthy igologi mar mondo mi giti godhiambo mano gotieno ahinya ka mudho nitie kata kidhi Embakasi route gintie kidhi Juja road gintie Dandora gintie geche ng'eny gi onge barupe ng'eny gi kod insurance kende onge barupe mako ma gari dwaro makoro wach mana ni ngima mar japiny Nyasaye marito nikech Nyasaye marito jok mariembo gi be samoro onge gi barupe gin jok mok nyal tiyo godiechieng' ka polise tiyo e barabara koro mane gino wakwayo polis giti godiechieng' gotieno mondo geche marichogo gitem golonwa e barabara gechego kethonwa nying nikech kwan mag obila matiyo bende anaseno kata mana obila matiyo gotieno kata mana kopogore kata mana gi daytime mano odiechieng' nikech ang'eni odiechieng' to ang'eni kwan gi debed mang'eny otieno samoro nyalo bedo ga matek kanyo ma bende jomoko koro kawo god advantage aya koro nyakorom gajwang'a dakika en 35 watemo majo jowa ma bende nitiere kor gwenge mago mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa gigo eko ma bende giluwa wamanyo Millicent entiere gwenge mag Maseno nyakorom gajwang' mano e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono chal mar fwambo nasenyisi gi nero ma bende na Millicent luonwa odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok Eliud Owalo olimo skunde mopogore opogore ka bende oyawo kata mana laboratories manyasani mago digital laboratories. Millicent kinyalo mna winja amosi ni misawa nyaka sani chenro makamano osechopo kane ageno limo counties kata mana skunde mopogore opogore. Erokamano Nyasharon, achiel kachiel kwa wuok e mbalariany ma Maseno kuma jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo omolo e mar sidho ayanga tudruok manyasani kagino migeno ni laboratory ne nyiewo jopuonjre mopogore opogore. Chenro ma kama nino chako gi skund sekondar ma Maseno kuma bende kani otwa kod jopuonjre oyango e lela ni chenro ma kamano obro Millicent wawinje yo makare nyalo mna dhi nyime.
Okay, mana kaka nalero ni Sharon, achiel kachiel wawuok e skund mbalariany ma Maseno, ka bende jatend migawo mar tudruok Elido Walo omolo kaendi mar Sidhayanga weche mag tudruok e skunde gigo mabiro miyo nyithindo bedo kod lony manyasani, ma bende ka gitieko tiegruok magi kata puonjruok magi to ka giwuok oko to ginyalo kata chako tije kata ndikore giwegi. Gi thuolo ni endi jatend migawo Elido Walo nochako chenro ma kamaendi e skund sekondar ma Maseno, kuma kani oloso oyango ni gin kaka piny owacho ma bende ochung'ne weche tudruok. Gibiro neno ni skunde duto kama oting'o skunde sekondar ma pacho kaendi, skunde mag tiegruok mamalo mong'ere kaka polytechnics, kaachiel kod skunde mag mbalariany mopogore opogore pacho kaendi, ibiro keti kata ibiro sidhi kod lony manyasani kotenore kod weche mag teknoloji, mondo mi nyithindo matiegore skunde goeko ka gibiro gitieko tiegruok magi ka giwuok oko to ginyalo bedo kod thuolo makare kata ong'ala manyime mar chako ohandgi kata chako tijegi giwegi kotenore kokalo kuom puonj kata tiegruok magi yudo kata lony magi yudo kokalo kuom lony manyasani kata teknoloji mopogore opogore ma gibiro yudo e skunde makamago. Gi thuolo ni endi bang'e e skund sekondar ma Maseno gisani en e skund mbalariany ma Maseno kuma odhi nyime kod timo yango kata sidho chenro makamano eneno ni jopuonjre ma kaendi bende yudo lony mopogore opogore. Wan kaka jofwambo wan kaendi kendo pod wanyonone warite mondo mi ang' oyud thuolo mar twak kodwa oyang'no matut kotenore kod chenro bende okele e dala mar Maseno kaendi. Sharon, kionge penjo moro amora tinyalo anyalo duoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e mbako romo kinyi makawuono. Sharon, an kuomi mana kionge penjo tinyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare. Ng'eno biro bedo kwa tudre kodi kiwuok e skul mano mar Maseno kichomo St Mary's Yala. Erokamano ahinya kuom chiwonwa ler mano mar okenge ma bende jatend migawo mar tudruok timo odiochieng' makawuono. Nyakorom Gajwang' Millicent luonwa okang' makamano ka bende odiochieng' makawuono jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pacho kaendi Elido Walo bende timo limbe skunde mopogore opogore. Nolimo kanyo mana ka Millicent osewacho kar saa 2 mar okinyi ne ntiere e skund sekondar mano ma Maseno. Bang'e saa 4 bende gisani koro ne mbalariany mano mar Maseno kama bende koro oyangi laboratories manyasani mano digital laboratories. Bang'e kono romo kanyo saa 8 mar odiochieng' obiro bedo e skul mano mar sekondar mong'ere kaka St Mary's Yala. Duto te ma bende Millicent Adhiambo luono odiochieng' makawuono. Kwa wuok e kaunti ma Kisumu, wacho mane kaunti ma Kisii nyawadwa Crispin Otieno nitiere kaunti ma Kisii oseikore ka bende onyiso kanyo nitiere achiel kuom skunde ma bende nowang' e kaunti ma Kisii. Crispin, kinyalo mna winja Amos ni misawa, inyalo mna chuonwa ler kotenre kod okang' makamano. Kaka wacha winjo yo makare antiere gwenge mabon chari e skul miluongo ni St Anne's Nyangogen skul mar nyiri. Otieno ma piny rugo kawuono skunduno ne kar nindo mar nyithindo ma nyiri ne mach omuoche kendo ne nyithindo wito gik magitiyogo makar kwan gi pok oyangi nyaka sani. Mana kaka japicha mara nyalo nyiso ma dom ma nitie skul ni mowang' okinyi ma piny rugo kawuono. Dom ni tingo mano kar nindo ni tingo nyithindo moingo 200. Omiyo en wach mane omiyo skul ni obedo kod achiedh nade momiyo nyithindo ma oingo 200 ninde koyo. Momiyo adwa ni mondo koro alos kod moko kuom jopiny jotelo mopogore opogore ochopo e gwenge gi mabon chari kata skul ni mar St Anne's Nyangoge mar ng'iyo kaka weche chalo kendo kaka inyalo konygi yo mapiyo. Anataka tukuzungumza na baadhi ya wazazi ambao wamefika hapa. Nitazungumza na huyu hapa kwanza. Songa karibu. Tuambie unaitwa nani? Alafu tujenge taswira nini ambacho kilitokea hapa jana usiku. Okay. Kwa majina mimi ni Jared Onkendu. Mimi ni jifu wa RAI. Ilikuwa jana jioni mkasa ulipotokea katika shule yetu ya St Anne's Nyangoge. Vyombo vya wanafunzi viliharibika, lakini kwa sababu Mungu anatupenda wanafunzi wote, hakuna hata mmoja aliyeumia. Wanafunzi wote wako sawa, na sisi kama wasikadau tumeamua watoto wakae kwa shule ili wasaidiwe wakiwa kwa shule. Kwa hivyo hatutaki wanafunzi waende nyumbani. Tunataka wakae kwa shule wasaidiwe na wasikadau ili masomo iendelee. Asanteni. Hebu tuambie labda vitu aina gani ambavyo vya watoto vilipotezwa kutokana na mkasa huo wa moto? Ile vitu viharibika ni vitabu na vile vyombo vyote ambavyo vinatumika katika mabweni zao.
kwa sababu walikuwa wameenda kula sapa, so moto ilitokea kwa mabweni, so vitu vilivyoangamia vyote ni vya mabweni. Asante sana. Na nataka pia kuzungumza naye mwalimu mkuu wa shule hii, atueleze tu kidogo tu, tuko live. Hebu tuambie shule hii nini haswa mpaka sasa zimepotea bidhaa za wanafunzi? Mattresses za wanafunzi, their boxes, properties, personal effects and books. But we have not established the cost. Yes. Labda mpaka sasa usaidizi wa aina gani wa dharura ambao unahitajika? Usaidizi tunataka ni wa beddings na some of the personal effects as the board reorganizes ourselves. Kuna mwingine anauliza labda ni watoto wangapi ambao waliathirika na mkasa huo wa jana? Watoto wanaolala kwa hiyo dormitory ni 160. Ndio walikuwa na hiyo mkasa. Sasa usiku wa kuamkia leo walipata malazi hapa mahali walilala classrooms. Walilala classrooms wakapata malazi kutoka kwa wale wengine ambao wako kwa affected na moto. They are safe. Asante sana. Nam manaka kiwinjo no mano en japuonj maduong' mar skudi mar nyiri mar St. Anne's Nyanguge mayudore Bonchari, miyo jotelo mopogore opogore medo mana chopo e skul ni kadang' nwanyisu ni ang'o mang'ne timre kaluwore kod wang' mar skul ni kata kar nindo mar skul ni, kendo ang' nwanyisu e weche manyien mabiro mbele kanyo kaka kar gigo mokethore kaluwore kod mach manomuoch nyoro kar saa 1:30 odhiambo. Kata mana poki dhi dibed ni nyithindo mantiere St. Anne's kanyo no dhi dala no golgi koso nang'o pod gin e skul? Nyaka sani jonyuol oseluongi kendo nyithindo bende nitie, kata kamano romo ne nitiere kata ne nitie kod romo moro maput mar kind jopuonj kaachiel kod jonyuol, kendo giwacho ni kata obedo ni nyiche ka gia dala ok de giher mondo mi nyithindogo chako odog pacho kaluwore kod gino motimore ka. Momiyo jotelo mopogore opogore medo mana donjo mondo ging'i kaka nyithindo ma okoso kar nindo inyalo konyo e yo mapiyo. Kata kamano giwacho ni ok ang' ne yienegi mondo gidog dala, ang' ne gidhi mana nyime kod somo, kendo kuonde mar nindo mang' ne manynegi kaachiel kod mago mattresses magitiyogo kar nindo. Erokamano ahinya Chris, wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom kelonwa report makamano ne jopuonjre ma bende gigegi nowang'a wagonu mos makende. Kata kamano ber ni onyiswa ni onge japuonjre moro amora ma bende noyudo masira kata mana wang'e masira maket kod mano. Mane mbaka ma bende Chris luwonwa bang'e obiro bedo kodhi e bus parks mane gwenge ma Kisii, mano mar ng'iyo kaka chal mar wuoth nitiere, ponono ni nengo medre kata oyo. Kapok wachako kata mana chenro nyakwar Mgejwang', ote nitiere ka Morin kiwuok Kichari. Iwacho ni iwuoro kaka piny tek sani, wakete mana geno ne piny biro mana bedo maber kaka chon. Aparo ni kinde makamagi wadwaro mana weche kata mana ote mantiere gi geno donge. Ramogi TV ma Fred Sanking ne idho gari mawuok Ugunja kochomo Sega. Iwacho ni chon ne siling 50, sani bei en siling 100, manyiso na medre gi siling 50. Sharon Chenro ler erukamanya kuom kelo chenro maket kod mani odiochieng' ma kawuono. Sirkal oteme gayo omenda ma bende koro medo kinde ka kinde. Erokamano ahinya. Nengo medi mawuotho tamo ji yawa awuoro. Sharon awuoro kaka itiyowa gi tok gi kinde makamagi, to kata kamano kinde biro bedo makare. Wacho ni nyingi Caroline min nyiri kiwuok e gwenge mag Kisumu. Ochieng' kinde gwenge mag Mamboleo wacho ni wan nengo pok wamedo pod en siling 50, tiparo ni dhi mede gi siling 20. Aya wabiro bedo kwaneno ka giko odiochieng' ramna tok saa 8 ponono ni nengo makamano ibiro bed ka imedo. Kapok awinjo otene mogik, wawinjo ne na jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok mane Lido Walo oloso gi sane. A digital laboratory. This is the second one we are doing today. We have just launched one at Maseno School, and from here we are progressing to St. Mary's School, Yala, to launch another digital laboratory. You are aware that in our Kenya Kwanza government bottom-up economic transformation agenda, the digital superhighway is a standalone thematic area. And it was deemed so because ICT is not just an enabler to all the key result areas in our development agenda, but is also a critical success factor moving forward. Within our digital master plan,
which is the framework through which we are operationalizing the digital superhighway, digital skilling is an integral component. And we are doing this because we want our youth and the public at large to uptake digital skills so that they are relevant in the current operational environment. You are aware that as government, we are moving ahead with our program of digitalization of all government services. As we speak, we are almost at the 6,000 mark. Yeah? The milestone of the target of 5,000 government services was launched by none other than His Excellency the President last week, Friday. It is our proposition that by the end of the year, we shall have all government services digitalized. And if that is the case, we must correspondingly facilitate digital literacy amongst our youth, among the Kenyan public, and among public sector officials to facilitate optimal uptake of the digital infrastructure that we are putting in place. Over and above the digital skilling program, as far as the ICT infrastructure is concerned, we are establishing and operationalizing a total of 25,000 free Wi-Fi hotspots spread evenly all over the country, targeting those segments of the society who are operating at the bottom of the economic pyramid. That is why we are taking free Wi-Fi hotspots to markets and bus termini, so that our youth and our mothers and sisters who are involved in itinerary trade can get access to fully sponsored free government Wi-Fi to facilitate e-commerce. In the world of today, you don't need physical interaction between the source of products and the market. The two can leverage on technology to connect with each other. And that is the direction that we are going as a country, that moving forward, we are going to have e-commerce. Correspondingly, to facilitate this, we are rolling out a national addressing system on the basis of that e-commerce will be anchored or as a facilitator of e-commerce. Correspondingly, we are setting up digital laboratories in our institutions of higher learning and also our TVETs, targeting the youth so that the youth can get digital skills and also digital jobs. The frontier today is digital jobs. We no longer have white-collar jobs, and even if they are there, the numbers are insignificant. So we want to empower our youth by way of digital skills so that we can empower them through digital jobs in the digital space. It is our intention as government to deliberately and consciously reach out to global technological companies and connect them with our youth so that our youth can exploit their full potential by way of skills, competencies, and capabilities in the digital space. Very soon again in the market, we are going to roll out our first batch of locally assembled smartphones, affordable smartphones in the Kenyan market. It is our proposition, ladies and gentlemen, based on feasibility studies that have been undertaken, that these phones will be rolled out in the market at a unit cost of about $40. The device is integral because if you have got digital infrastructure and digital skills, you must also facilitate affordable telephone handsets so that our youth and members of the public are able to consume the virtual government services from the comfort of wherever they are. To facilitate this again, we will soon be rolling out our program for the digital identity. In the not too distant future, we want all Kenyans to be on digital identity so that there is a virtual manner through which government can confirm that you are whom you claim to be. And if that is the case, you will no longer, as members of the public, have to physically visit government offices to consume government services. Subsequent to that, we will also be rolling out digital signatures to facilitate efficiency and effectiveness in service delivery. We do not want bureaucracies in government. We don't want to hear of instances where members of the public are being told that accountability centers
are away from office, and therefore certain processes cannot be rolled out. We want authentication of government processes to be undertaken by responsible government officers from wherever they are, so that we speed up the rollout of government services to the Kenyan public. If we do all this, then the sum total will effectively enable us to position Kenya effectively by way of comparative advantage in the global space, and also on the hand side of it as the ICT hub of Africa. Thank you very much. Any question? Maybe was it in terms of finances, how much is being spent? You see, what we are doing is that we are partnering with the private sector. Even these devices which we are setting up here are actually donations from Korea. Okay? So we recognize the fact that a critical success factor in our digital transformation agenda is effective stakeholder alliances and partnerships between the public and the private sector. The government can only do so much, but there's a lot of willingness to support the public sector in rolling out this digital transformation agenda from the private sector. It's a partnership. It's not being fully funded by the government. Waziri, as you expand cases of fiber cuts, especially in this region, yes. it concerns maybe other government agencies like Yes. Well, we will address this through the critical infrastructure bill, which will soon become law. ICT fiber optic cable, just like any other critical infrastructure, will be considered as critical infrastructure. We want to come up with a situation where when the Kenya National Highways Authority or the Kenya Rural Roads Authority are rolling out roads, they do not interfere with fiber connectivity. But we are also establishing a partnership, an effective partnership between all the government entities that are charged with the responsibility of rolling out infrastructure, so that we have got a master plan that ensures that that water piping will be undertaken without interfering with the fiber connectivity, and so does also the electricity polling and electricity wiring. So we are coming up with an all-government approach to sort out this problem, and we are working out with all the relevant partners. In fact, even on this fiber connectivity rollout, what we have done is to first of all reach out to Kenya Pipeline, reach out to Ketraco, reach out to Kenya Power, reach out to Kenya Railways, so that there is no duplicity of effort. It does not make sense for Kenya Pipeline to roll out a cable, then the next day, us as mainstream government, we are also rolling out our fiber cable in the same area. That will be duplicity of effort, which will result into wastage of resources. Resources are scarce, and there has to be some optimal utilization of those scarce resources. Yeah. Maybe they want to know how many computers. We have got a total of 23,000 computers, which we are installing, the devices that we are installing all over the country. Time factor. Yeah, time factor. Now. Okay. Koko kawuono gima watimo ka, wabiro launch gimiluongo ni digital laboratory. Digital laboratory ni en classroom mokete computer to kete internet kuom kama kijende to gi joma nyiri nyalo timango, nyalo some. Kawuono Nyanza ka wadwaro launch digital laboratories gi adek. Sani wasetimo achiel Maseno School, koro wan Maseno University ka, kwaka to wadhi St. Mary's School Yala. Gimomiyo watimo ma wadwa ni nyithindwa mondo yud somo mar computer. Somo mar computer no konyo nikech kiweyo wach mar bedo gi computer skills, kanye kama sani koro tich nitie. Tich mani bet godo e office chon ka ng'ato deta icha, en koro sani odok mathin. Tich ma wan godo sani en tich mar nitiere computer, iluongo ni digital skills. En tich mitiyo go bwongo mari to gi computer. Mae momiyo watimo ma, kendo wabiro launch digital laboratories gi Kenya mangima. Wadwa dhi piny nyaka e ward
ward ka ward Kenya ka wabo bet gi gibiluongo ni digital hub ma kijende wa mosebedo ka randa kor gweng maonge tije kanye ma gibro dhi tipuonjo gi computer skills to gibro tiyo kanyo wang'e kaka wadhi yudo tich kaka sirikal wabro tudre gi kembe madongo mag computer to miyo kijende wa gi tich koro inyalo bet ni ne kor gweng titi Amerika ok ochuno tinde ni nyaka iwuoth dhi nyaka Amerika kucha kidhi timang'oa kidhi tiyo kucha ibeta bete kor gweng ka to watudi gi kambi Amerika kucha titiyo to kendi chuli pesa maber pesa michuli no ichuli $1 okay Kenya shilling ibo kijende wa gibo yudo pesa ma ginyalo konyre go gin giwegi ginyalo puonjo godo owetegi gi nyimine gi mathindo kendo ginyalo konyo godo jonyuol bende. Thank you. Ne korango jwang mano kanyo jatend migao mochung' weche mag tudruok e pacho kaendi Elido Walo ka intiere mane skul Mama Seno kama bende hodhi yango laboratories mago kar tiegruok manyasani digital laboratories kanyo ma bende hoyange skul sekondar mano Mama Seno bang'e bro bedo komolo kanyo e skul mano mar mbalariany Mama Seno kama bende bro bedo koyango kar tiegruok manyasani bang'e konoromo kanyo saa 8 mar odiechieng' obro bedo e skul mano ma yawuoyi mar St Mary's Yala dutote kama bende bro bedo koyango laboratories manyasani mago digital laboratories osenyisi kanyo giner mamiyo piny owacho yango laboratories makamao gesani adwaro mar mondo mi watieki nikech an nokodong' mana dakika 2 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango Carolina Nyango adwaro mar mondo mi wachni mogik kotenre kod medruok mag nengo wuodhe ma bende medre odiochieng' makawuono wachni mogik bende par ni chieng' tich 5 mar jumani nitiere azimio nitie kako chiko ng'anyo bende nyiswa kapo nono ni nyalo rocho chenro mag wuoth koso nang'o mana kwatiko. Wach mogik en mana ni sirikal one kaka dhi konyowa e yor mafuta no yor fuel no kende emone kaka dhi konyowa kodok chien kobet kaka chon nobet ka ni mede mana gi pesa matin nyiri matin ni medego mano bera to ng'anyo ma tich 5 no nti kaka odonjo nwa marach nikech okwati kaka anya paro ng'anyo mokwongo ok ne watiyo maber ne watiyo marach kabisa nikech kanwa golo ji kaka wanjo Kileleshwa kanwa golo ji Kileleshwa kwa biro go town kwa chopo Globe abiria ok nochopo go town jowuoth ne rem Globe kanyo amitero jawuoth Ngara to jawuoth ni samoro nodwa dhi kata mana Jogo Road dono ka jawuoth no ne chandore nikech town boko ok onyal ng'ade e chuny town kodhi makoro uneno kanyalo kelo rochruok makoni kod kocha dhi kelo rochruok mang'eny kabisa kaka mana guniero kwa Nya Caroline kumbire twako kiny makawuono kodwa derepe ma bende ne ben mabedo godo kaluwore gi mok nyal geng' ne ginyiso ne ok nyal biro to aguniero kumano kuom bedo kodwa nyaka gisani donge ero kama na inya nyakoram ga jong monena Caroline Nyango aya mose kapok awuok ka aoro mos ni mamawa ke dala mar Ugenya aoro mos ni yuochena ka gin e dala mar Sori Karungu aoro mos ni nyamina maduong' ke entie Uruma e ode giduto te alamo ni ngima erokamano alafu kendo atemo jiwo Jumatatu mondo donje e union tie ma antie miluongo ni Matatu Workers Union ma General Secretary marwa en Maurice Odoro Bambo koro kidonjo e union tidhi bedo gi kony wakonyo ji kidonjo e union komaki nitie kaka wariwre kata kodi ka inji e union to kichop mabor kata komaki kata kidhi e jela watemo bwachung' kodi bwanenu wagoli aparo ni mano paro manikare Carolina Nyanga guniero mane nyakumbire twako kiny makawuono nyakorom ga jong mona Carolina Anyango mabende en conductor mano mar matatu mano mar sako mar Kiletona ngeni jo Kileleshwa Lavington bende hosaidho nyamburko mabende intiere donge nikech higni 12 ken mana dong mana Kileton kende koso ise play rute karana wuodhe mamoko Kileton kende bas waguniero mane nyapuoch gi pak ne tich mabende itimo nyakorom ga jong sabicho seromo nego bede koro ni
wuok ka. Hello jowetwa mabende notayo chenro ma kama, nantiere ka gi Cleophas Aluoch mabende pod aneno ka nitiere e studio kaendi kanyakla kod director marwa mano Bob Wafula. Jogo picha wagonero kama na inya Christabel Rosie Maina wagonero kama na inya nyaka Anesto ngene wagonero kama na inya. Kiny bede do chieng ibedi gi do chieng makare. Nyinga en Sharon Ongao. Thank you so much.